Gima ang'eyo manyalo medo ma Nyasuna owacho ni democracy to nosebiro. Ing'e ni one party mane nitie Kenya ka ok inyal ok inyal pimo gi ma Tanzania gi ma South Africa nikech eh, macha ne nitie paro moro machien mar dictatorship to dictatorship ne mane ji ok dwa Mane ma Kenya ka mar ma Kenya ka KANU ndalo cha. Ting'e ni en eh, ing'iyo party leader to koro en en mowacho to en ma kosewacho to itimo. Koro structures mag party ne onge kaka ne nyalo konyo joma chielo. Mano miyo ji nogore ne multi party. To multi party ni nokete ni mondo ji obed gi representation, mondo jomoko be oyud thuolo mar yudo loch. To ineno ka ndalo cha eh, ka nokel multi party democracy to parties ochako biro. Koro ji ochako biro gi paro moro ni, ni parties gi gi gin koro gi register gi kaluwore gi community kuma giwuoke. Koro community gigo gidhi gigoyo wach kucho to gibiro kaka community gidwa ni ginegotiate kaka community. Koro dhi onyuolo parties matindo tindo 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 ma koro iluongo ni eh, eh, ethnic parties. Koro party ni ing'iye gi jatelo gi kuma owuoke. To kane constitution ma koro nwakalo ma jakom nogore ne matek mokalo 2010 obiro to odhi okelo gima iluongo ni Political Parties Act. Bokelo register of political parties kaka inyalo manage political parties. To eh, king'iyo gima democracy ma marwa sani waselony, wasetemo progress, wasetemo wuotho matin. To wuothowa matin no pok wachopo kamoro mwanyalo wacho ni wanyalo bedo gi party achiel ma strong. Eh, Political Parties Act oyie ni wanyalo form gima iluongo ni coalition of party kata coalition of, coalition parties, coalition of party, coalition of party kata coalition of parties. To mano emiyo ineno ka Kenya ka onge ng'at achiel mosewuok moyudo loch gi party ne kaka ng'at achiel. Obed ODM, obed parties mopogore opogore. To mano emiyo giriwore nikech ing'e ni wan gi gima unique, wan gi kabila 42. To kabila gi jotendwa osedhi ogogi ma ji ogogi ma odhi oket wach marach ma kineno jo Rabuon gin giwacho ni jogi rach, kineno jo koni giwacho ni jogi rach. Koro siasa marwa mosebedo ma Kenya ka en obedo siasa mag adui gi siasa makelo ukabila. To mano emineno President Ruto ne dwa ni otiek eh, siasa mar ukabila no. To mano emiyo ne en gi paro mar kelo party maduong'. Party maduong' ma biro riwo ji te. Ma koro wadwa chalo kaka Tanzania. Ing'e ni Tanzania culture margi politically odhi okete duondgi miluongo gin giluongore kaka gin Utanzania. Gin gi gin giwacho Kiswahili, gin gionge mane ma dhoot mane ma dhoot mane. To Kenya ka kata idhi mana ofis sirikal, iyudo ka ng'ato wacho dho Kikuyu, ng'ato wacho dho Luo, ng'ato wacho dho Luya. Pok wabedo gi Ukenya, moro wacho ni wanyalo wacho dhok achiel. E, namba ariyo, king'iyo South Africa, gin gima waluongo ni proportional representation. Party gi olos structures maber ma party ema yiero ng'ama bedo president. Ok chal kaka gino koro Kenya ka ing'e ni onego wabed ni party eh, king'iyo ma Tanzania gi ma South Africa. Party onego bed ni en party ma ka ng'ato chung' to chung' nikech idea mare. O gik mowacho monyalo timo ne jopiny. Ok niya ni wan wawuok e kabila maduong', wan mancho wakelo 4 million, wan ma ka waonge to ok uyud loch. Koro ka ok iriworu gi kabila ni, koro wan kwan mwagoyo kaka political strategist e Kenya ka, ni ng'iyo ni kabila ni wabo yudo namba ni, wamed gi kabila ni, wamed gi kabila. Koro iyudo ni kabila matin maonge ji cha, gin ok ginyal bedo president. Lakini koro mano emiyo wadwa ni waket party maduong'. To party maduong' kata obed mana coalition, obed party maduong' ma ji gore iye ka, ng'ato ka dwa bedo president, kata obed mana jaluo, obed mana ng'at mowuok Kuria, obed ng'ama owuok, to en gi paro maber mar, maliw mar rito Kenya, to onyalo yudo kata onyalo, kaka onyalo rito Kenya. An gi penjo moro ma